miyo nyithindo quality education ema konyo piny. Yeah. Machogu seyo jopuonj madongo ni chal ni ok gipangre maber. Nikech owacho kawuono otiyo gi dho ngere moro ni economies of scale. Mano nyiepo dichiel. Kidwa nyiewo oganda, kidwa nyiewo mchele, tinyiewo mang'eny dichiel mondo mi nyithindo kik bed ni nigi kech. Mano seche mowuoyo kawuono kokwero jopuonj madongo ni kik med school fees kata gi siling achiel. To wacho ni pesa mwaseoro gi sirikal no, nyieuru gik moko dichiel eka dipo gikano maber ber. Chris, Trevor wapimni ni gimo wacho no o fall short gi standards mo wacho. Economies of scales to ber. To ne kaka sani endi jopuonje oseore kendo kata gisewinjore gi jok moko ni mondo kel gik moko kaka sani keyo ber. Nikech El Nino kata kuonde motuo piny ochwek maber kendo kabisa. To sani endi ma odong' menya yudo kata gi goro gi 140 goro achiel. Inyiso parent nu kata mana jo ohala ni keluru. Kiparo ni onego bed ni yudo 50% mar gimiluongo ni disbursement mondo ichulgo, to pesa no oro. Owacho mano oro 30 billion. To pesa monego bed no oro, onego bed no onego bed no wacho ni 30 billion ni aoro ni ma odhi otim ma, odhi otim ma, odhi otim ma. En owacho ni gech mano endo en oneno ginendo kaka en siasa. Ok onene kaka gimonego bed ni obed transparent mondo wachi mondo wanyalo hold jopuonje madongo mag schools to account. Koro gimo wacho no sawa. To Trevor, gima timore ni piny ong'aro kabisa kendo piny ok ber. Ni jonyuol ok nigi pesa. Sani jonyuol dong' ni neno kata ka jonyuol moko to report e school koting'o mana calling letter no kende. To kata sanduku ma nyathino dhigo school to onge. Mano nyiso ni kata japuonj ti gimono economy of scale. To pod obiro mana bedo ni ok otimo gima kare nikech jonyuol mabiro mana gi ywagruok ni kiyie to nyathino ni mondo som. Kato kendo nikech gibi ging'eyo right mar nyathino. Owacho ni kare wawinja ne ywak mar janyuol kendo mondo koro ariti. To ubiro rito lep nyakeno. To koro sani bende jopuonj madongo kata sikunde nigi gowi marom nade? Nikech Machogu achiel nowacho ni koro nyaka manya put moro mang'iyo ni sikul ka sikul nigi gowi marom nade eka koro chul. To kata ka watiyo gi economies of scale mowacho mar mano nyiepo mabup. Idhi nyiepo nade ka joma njo miyi gik moko to pok ichulo? Dongi neno kamano ende momiyo wacho ni nitiere sikunde mang'eny motere kot sani. Sikunde mang'eny nitiere mosetere kot nikech pok gichulo gik mane ne gikawo ndalo cha. Koro kata kaka ginyiepo yo mabup ok nyalre. Koro miya feel ni jagoro mar education milongo ni Akelo Machogu onego bed ni manyo kaka onego bed ni okonyo sikunde gi mondo wuog e midhiero ma gin go sani. Kapok owacho ni ji mondo wuo. Wakwongo wawuog e midhiero nikech gimotimore ni contract mar tender manotim en ni kadiponi quality assurance ma department mar okosetimo due diligence, to mane mawachi ni odwa mondo yudi due diligence report from the quality assurance. To nego bed ni sikunde wa ni maber nikech ing'iyo gi jok manigi ojusi mamalo kaka ilokuno ni quality assurance and standards. Koro sani endi kogik kama koro nyaka kongwa nona nitiere gimoro adhi chulo. To ento pok omiyowa pesa ne moa jogo. Pok omiyowa kaka onego chiw. Kaka nawacho ni cha ni kuom 22,022 gi 24 sikunde oseyudo ni kar 17,000 kende ema ioro negi. To kuom 17,000 ni 5,000 en gima giseng'ado ni mano infrastructure. En okore. Koro dong' 12,000. To 12,000 ni gikawo edu afya 1,300. Gikawo 200 mar simase. Gikawo 400 mar activity. Pesa te odong' jogo ka. Koro yudo ni sikul manonego ni yudo tring' 22,000 gi 24 oyudo 10,000. Mano ok rom. Mano endo gima ok rom. Sikunde mag day schools maniluongo ni sub county schools ok onego bed ni sani kone chajo kata mana otongla achiel kuom nyathi.
to koro nyaka gi charge nikech kanyende ma jopuonj be okore moromo, jopuonj ondiki on board of management. To kendo nitiere gik mang'eny monego bed ni timo, nyaka ng'iew gigi ndi mondo skul osom. To ka koro watieko, jin kaka mwalimu kendo janyuol ong'eyo sani ni gitero nyithindgi e sikul